Machiegni timbe adhula ma KCB ma itayo kod kocha Patrick Odhiambo geto yudo duoko makare gi kod irani e kinde ma gibiro rakore kod Mara Sugar e tuke mag lig mar adhula maduong' e pacho ka. KCB ok osebedo kod duoko makare e tuke 5 mokadho ka giyudo mana loch achiel kende e tugogo e kindgi kod Ulinzi, tugo mane otugi tarik 15 dwe mokadho ka giwito 2 kendo wuok amodhi e 2. Kocha Odhiambo otielo dwaro ma keto liet e tok timbe adhula mag Gor Mahia kaachiel kod Tusker gi Police FC duto motelo e chung' mar mesa mar lig ma pacho ka. KCB gie sani omako namba 5 gi points 40. Jatend migawo ma tuke Salim Mvurya oyanga gedo ma paw tuke ma Taru Sports Academy chenro mabiro muonyo omenda maromo silings milion 55. Gedo ma kama ibiro tim e skund sekondar ma Taru e kar chungo bura ma Kinango.